Koro Mgajwang' jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro timo limbe kaunti ma Homa Bay e nyasi mar alam mar goyo erokamano mar jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Matimore ka moko kuom jolony kod jogo kata jodongo ma Homa Bay owuok oko ka koro kwayo oganda mondo mi obi orwak William Ruto gi kwe kaka yor sero dongruok kawuok kuom piny owacho. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nitiere kod mathoth. Kaka yor sero dongruok mawuok e sirikal, jolony ma Homa Bay koro wuok oko mar kwayo oganda Luo mondo oikre mar rwako jatend piny William Ruto mochano timo limbe e alwora mar dho wadh nam Lolwe jumani. We were given an opportunity to identify what we need His Excellency to address. We have discussed matters of water, matters of health, matters of infrastructure, education, roads. We have discussed youth empowerment. We have discussed issues touching on women, and therefore we consider this as having been a great opportunity given to us by His Excellency the President. Ruto igeno ni biro bedo wendo modhial e nyasi mar rwako jagoro mongirore e migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo e kaunti ma Homa Bay chieng' ngeso mar jumani e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Puonjore pogo siasa gi dongruok. Koro en mana wuoyo gi jowa mondo ong'e gima wan be wawacho ni sama wadwaro dongruok, mwadwaro fees ne nyithindowa, mwadwaro tije, nitie gima onego watim to nyaka wapoge gi siasa. Giluwo ni jatend piny William Ruto osenyiso dwaro mare mar chopo dongruok ne Nyanza kaluwore kod gwelo mag apisas mag sirikal to kod chenro mag dongruok mosechako chwalo e alwora mar dho wadh nam Lolwe. His Excellency osebiro e Homa Bay County mosetimonwa, osemiyowa projects moko madhi mbele kaka affordable housing ya jothurwa. Waduoko ne erokamano makende ni magi endi omed biro mondo omed miyowa developments mamoko manyalo konyowa. Matimore ka moko kuom jodongo mawuok Homa Bay kotelnegi kod jaduong' Nyandiko Ngadi ojiwo oganda Luo mondo onyis achiel mar oganda e kinde limbeno e kata odoko ni pogruok nyalo betie e yor siasa. Omiyo akwayo jo Nyanza duto ni ka ubiro, riwuru chunyu, weuru weche mang'eny mag pogruok, wariwre. Wendo kabiro, kata nde in gi wach moro koro igwenyo, koro wendo ok owinjo ng'e pogruokwa. Koro wariwre kaka joluo e Nyanza mondo waromne. Wariwuru lwetwa kaka joluo te, chuny jaluo te, wariwuru. Maeni ok noketh wabedo jaluo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jagoro mongirore migawo.